Yes. To nawinjo kiwacho ni oken mar piny owacho. Be nitie kumoro amora ma bende piny owacho donje ma uti godo kanyakla? To donjo kanye, to ere okenge mokawo, to ere bende gigo ma bende otimo ka entiere kod were? Kinde duto watiyo gi piny owacho achiel kachiel. Kaka nachako wacho ni chike ma watiyo gogi owuok kuom piny owacho kokalo kuom bengi maduong' e pacho ka, Central Bank of Kenya. To kinde ka kinde piny owacho nyalo loko chike gi eki. Koro wasebedo ka watiyo kod piny owacho. Kana nyisi e wacha chike mane nitie higa 2013, chike gi eki nobiro moloki kendo higa 2020, kinde mane koro korona ochopo ka. Koro piny owacho nobiro mowacho niya, nikech oganda kalo e ngima matek, giwacho ni ng'ata ng'ata manigi hola mar 1,000 kadok piny, information mare kik bed shared e CRB. En koro kawa hola mare to chulo. Koro mane gima notimore. Koro mano ne ni okushon nikech kinde no koro ngima obedo matek kabisa. Mano dhi kuom higa achiel. Bang' mano koro regulation ma 2020 ni ma bende watiyo go sani nie nini matofauti iwinjo. Koro piny owacho watiyo go kila time. Every time watiyo gi piny owacho ka giloko chike, giloso kodwa ka chike olokore kendo watimo kamano. Sama walose kodi ni nitie digital credit providers miluongo ni DCPs. E kinde mokalo ne DCPs okoyienegi ni mondo gi-share information gi CRB. Gimomiyo ne niya, oganda ne oloso gi piny owacho mowacho ni jogi ok ti kodwa maber. Kamoro ikawo hola kuom DCP achiel, bang' juma achiel to koro gichako oro ote machuok ne jaodi, kata gioro ote machuok ne minu. Koro oganda no mago mikawo e simu. Mikawo e simu. Mago e digital credit providers. Koro jo piny owacho ne jo oganda piny ne o complain ma piny owacho niya, all digital credit providers ok share information. Sama walose ni piny owacho nyocha oloko chik no. Ma sama walose ni nitie digital providers 51 ma koro yienegi. Omigi leseni gi CBK kokalo kuom piny owacho, koro gitiyo kamano. Koro kinde ka kinde koro gitiyo kaka un. Gitiyo kaka wan. Koro gitiyo kaka bengi gi bengi matindo. Yes. Koro kaduoko penjo mari, kinde ka kinde watiyo gi piny owacho achiel kachiel, even though CRB ok en mar piny owacho. Wasaneno ka weche lokore kendo bende chal